Jalut ombulu e kaunti ma Homa Bay koten kod okil mare Otieno Aloka odonjo e nyim doho no ka gidwaro mondo IEBC ochung' e bago yiero ma higani. Bende gidwaro mondo jakom mare Wafula Chebukati ogole tayo yiero no ka doho golo thuolo mar jalupne bedo kod teko mar yango duoko mag yiero no. Gilero ni weche mathoth oseluoro ikruok mar IEBC ka bende giwacho ni ok otimre makare. To gigite chungi jakom mari duol mari yiero ma Kenya. Kogi kanyo wayudo ni koro jo Kenya ok ni kode gimijingo kuom yie ni mondo tel ne yiero mabiro. Wan gi kwayogo ni ka parliament nitiere session kato onge to mondo sechegi court owuogi mondo chiw kony makare ne jo Kenya omigi direction mondo gol Wafula Chebukati kik chung ne yiero ni. Mar ariyo, court oyienwa ni on integrity issue korka weche mag yiero Wafula Chebukati kaka jakom ok nyal chung ne yiero ma wadhiye ni. Jo Kenya ok ni kode gi ratiro kuom yie no nyalo chung ne yiero ni. Mogik ni mondo court ochun Wafula Chebukati oyier jalupne kaka deputy returning officer manyalo lendo e seche ma oonge nikech kodhi kakodhini to dhigi kamoro ma piny nyalo kikore to ji nyalo yiwacho ni kare yiero ni ok en yiero maratiro. Jatend kweth mar